No, in even better makamu wacho ka ni musna Senator Professor Prof Ojienda is the man to watch in Kisumu governor's race. Imbi dwaro kom mar governor. Of course I'll choose governor. Ma Kisumu. Kenda the cow. Koko miye ticket mar ODM. Takawe. Idi kawo ticket gitu. Ago mi dwaro kom mar governor ni moki dwa dok e Senate. Ti se wacho maber ni Senate ni miti. Trevor, adwaro governor mondo alok ngima jo Kisumu. Adwaro governor mondo take advantage of capacities, human resource capacity, kata rieko ma wan go dala Kisumu, weche mag pur ma wanyalo loso Kisumu, weche advantage ma wan go mar lake gi airport, governance, walos sichewa, walos ngima jowa, infrastructure ma town gi town demo tindo katito, muroni gini, walos sur maber, sectors maber mwanya tiyogo sirikal, sectors mag niang walosi, mag mchele walosi, pigo walosi, wager soinche wa control pima ketho jicha in conjunction with the national government. Wamai donors we okonywa. Walos ndeche wa matino tindoka. Waber ngima gi puonjruok mag nyithiwa. Walos health centers wa. Aero Maseno Kombewa. Papunditi kacha loso maber. Wadhi malo kacha wangi Maseno kacha. Wangi muron, wangi kaka nyithiwa jawa nyathidho maber. Mondwa yudo ala manyalo timo. Idhi market mokusa mon wuotho gi loan moyiech walos wami mondwa empowerment otimo ala. Ang'o miloyo godo jotelo mosetiyo higni mang'eny